Motende kod weche mag pur. Jopur koro dwaro ni mondo piny owacho oket omenda mar bero kar pur maluwa Kuja Irrigation Scheme. Jopur go mane wuoyo e kinde romo mane obangi kod apisas mawuok e bad migawo ma ochung' ne keyo pi e puothe wacho ni piny owacho chal ka gima ojwang'o kargi mar pur. Jojuma nigi mathoth. Kar pur maluwa Kuja Irrigation Scheme e sab kono manyatike. Kar pur ni malachne romo eka 19 magedone ne ochak higni 10 ma okalo osebedo mano ma okelo geno mathoth kuom oganda. Kata kamano sani ng'ur ng'eny kuom jopur malo geno. Gima nobedo designed pok obedo implemented nyaka kawuono. Sababu en ni pesa onge madang timego. Puothego gin kuonde ma kata yok nyal dhiye, yo onge. The access roads richo maka koth ochwe kaka ng'eni kar michele en ka pi bedo mang'eny. Richo ma mondo ng'ato gol michele bag achiel kende nyathi ma ting'o bagno dwaro siling 300. Apisas mawuok e bad migawo mochune keyo pi e puothe ne obedo kod romo kod jopur mar manyo yore mar bero kar purni. Bura ni mane twak ni otenore kata kamano rumo kama kuom jopur pod nitie kod ng'ur. Kuweyo kumiluongo ni Sagama mipure michele. Be usenene kumora mora kendo iluwa Kuja ka. In all these other blocks manitiere gimora mora madhi mbele. Adieri mantiere ni gima dhi mbele kuro onge. Moko kuom jopur wacho ni piny owacho osejwang'o kar purni kendo jopur ok yud ber magisibedo ka gigeno. Sirkal olose infrastructures gi mondo mi ka japur puro to koyud lal mang'eny. Theories monego bed ni nitiere in this 19,000 acres or any block mantiere onge on the ground. On paper to gi exist. Kaka nogore opogore gi kaka entie. Wapuro gi pi kokolo kama nonego lo. Kama nonego lo pod nitie kese kot. Ka kot obiro lero nwa kanyo maber ma joma idwano chul bro bedo gi kaka kot owacho. To wabro dhi mbele kendo wabro hakikisha ni kama nonego pi olo emo nego lo. Kuom maromo ekas 19 ma onego bed ni chenro mag pur kodhi nyime kar purni mana maromo eka 4,500 kende ema sani pur dhi e nyime. Gino ma jopur wacho ni osethiro wechego mag pur. Wan kaka joma area pok waneno berne nikech sani gini ogudore mana kamiluongo ni Sagama. Kwa biro CEO to CEO ne mwapan representative mar government ka irrigation ka. To ko en makoro kono wanwadhi waduogi. Nwa kwa government mondo nyiswa ni to waikre nwanwang'o pi karang'o. E kinde romono mar jopur kod apisas mawuok e National Irrigation Authority, winjruok ne ochopie ni kuom eka ka eka japur kodhi chulo omenda maromo 4,000 ka wuok 3,500. Koro jopur oyie ni wanyalo chulo siling 500, wanyalo medo siling 500 bang' pur ka pur. Wan bende wayie gi mano mondo mi watim gini mos nyaka chieng' wachop kar siling 7,000 ma wanyalo yudo pesa manyalo tiyo e scheme. Idwa ti kode nang'o? Ok wadwar gimoro ni kosechoke to ng'ato tiyo kode ma jopur kia. Kar purni malo Kuja Irrigation Scheme ne igeno dhi tieko nok mar chiemo e gwego mag Nyatike kaachiel kod kaunti ma Migori mangima. Kata kamano higni 10 nyaka ne chenro ni chaki midhiero mar nok mar chiemo pod okwawo kaunti ma Migori. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi e kit oganda Luo.